Riwruok mar Levite Riders Missionary mayudore e boma ma Nairobi ochako chenro mar duoko nyadhi mar sekta mar bodaboda ma kuom kinde osebedo ka iseyo kuom bedo kod timbe ma jendeke. Riwruogni oketo mise mar chenro mag lamo makende kod tiego rowere e yore mag dago ngima mani kod luor kod nyadhi kaka okang' mar loko pach oganda ewi tij bodaboda kod jiwo yuto ne rowere ma okoso tije. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyowa siganano. E ang'ich welo e chuny boma ma Nairobi. Kinde ma chuny boma ni hinyo bedo kod dhugruok mag geche kendo ohand bodaboda yudo nweng'o mamalo mar chopo jowuoth kuonde ma gidhiye mapiyo. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Jo bodaboda gi oyiero kawo kinde margi kendo bago lamo e chuny boma ni ka giduoko erokamano. Boma ni matimbe njore, nek kod kido ma gweno kuro osebedo ka okwako. Bende gima ber nyalo wuokie. Riwruogni mar Levites Riders Missionaries mar jo bodaboda omako motegno weche alam kaka yo mowinjore mar kelo lokruok mosiko e sekta mar bodaboda e pacho ka. To chenro ma kamano chakore nade to nikech ang'o? Tulianza kigundi kwa sababu wanabodaboda walikuwa wezi zaidi, walikuwa wanafanya vitu mbaya mbaya, walikuwa wanaibia watu, wana snatch masimu pia na wao pia walikuwa wanakufa usiku na mchana. Lakini siku moja, it was 2015, Mungu akatupatia maono ya kwenda kwa kila stage ya bodaboda tukiomba. Hatukuwa na chochote, vyombo yote, tulikuwa tunaombea tu, wanaokoka wale walevi. Wengine walikuwa wanakaa town waende nyumbani, kazi yao kikaa town, akuja town mpaka Jumapili tu, Jumapili ndio aende nyumbani. Giwacho ni kaluwore kod medruok mar njore kod timbe mamoko ma jendeke mahinyo mulo sekta ni mar bodaboda, okang' ma kamae mane gineno ni e yo makare kendo mowinjore mar duoko nyadhi e tijni ma ng'ur mar oganda osebedo ka okwako. Lakini tukaona hii ni sekta ambayo Yesu anaweza kuitumia, na maandiko inasema ya kwamba Mungu anatumia kile kitu kibaya ambayo kimedharauliwa. Bodaboda nyingi okethore saidi. Ji mang'eny neno ni bodaboda gin jokuoe, jo bodaboda ong'ere kaka jonek, joma ketho gige ji, joma timo rapist. Lakini Nyasaye omiyowa telo, emomiyo waamua wan ochako kodwa mondo watem konyo jomoko bodaboda moko makethre kande. Jokanyo mag Levites Riders Missionaries wacho ni okang' ma kama osemiyo gineno lokruok ma kuom kinde ne chalo mana ka lek e ngimagi kod jogo ma gigeno. Mimi nashukuru Mungu juu tumeweza kufikia watu wengi sana, tumeweza kuchange life ya wasee, kwanza youth wengi sana, sio youth peke yao. Tumekuwa tukireceive calls from watu tofauti, unasikia kwamba mimi mzee wangu hata hakuwa anaenda kanisa, lakini kanisa hapa mtaani unakuta mtu anaenda na amekubali. Yaani hata akienda nyumbani huyo mtu kama alikuwa na tabia zingine tofauti, unakuta kuna changes. Hakika mimi kwangu kimenifurahi, nimegrow spiritual na nimeona nikikutana na watu tofauti tofauti. Mimi naweza fungua kazi yangu na ni hawking 2 hours 3 hours nimepata na nimeingia service, unaona. So unaona of which kitambo sikuwa nafikisha sales ambazo nafikisha sahi. Kaluwore kodgi, sekta mar wuoth ahinya to mar bodaboda en sekta mamiyo kendo ni kod nyalo mar loko ngima oganda ahinya to ne rowere maonge tije mane gisomo. Ka kata kamano, giyango ni dwaro nitiere mar jolo rowere ahinya to mago matiyo kod yedhe mamero ji mondo gichung' motegno e tijgi kendo gibed kod ngima momi luor e kind oganda. Unakuta mtu kama amejipanga vizuri, kama mtu akiamka asubuhi ajipange siku yake kuwe sawa, na utakuta ako kwa vyama vingi anavilipa, anasomesha watoto katika high school, anasomesha watoto katika vyuo vikuu. Wana biashara zingine kando na hii. Giwacho ni chunygi ni kod mor mogundho kod geno kaluwore ni chenro ma kama osekelo lokruoge makare, timbe ma kinde ka kinde osebed ka itudo godo jo bodaboda kaka njawo ratiro mag jopuonjre kod timbe mamoko mamono. Mungu amekuwa mwaminifu na amekuwa wa baraka. Hakika sekta ya bodaboda imebadilika. Bodaboda waliacha mambo ya kufanya mauaji. Bodaboda wameacha mambo ya kupatia watoto wa shule mimba, na tunaona Mungu akionekana hapa ndani ya Nairobi. Kuna watu tumewaombea kwa hii madhabahu wamepata kazi. Kuna watu hawakuwa na ndoa wamepata ndoa. Kuna watu ambao tumeombea walikuwa wanahitaji, hawana kazi, wanatahangaika. Mtu anakuambia nimekaa Nairobi more than 15 years, sijawahi pata kazi. Nimeenda katika kanisa mingi, lakini tunapoomba na maamini anaenda anapata kazi. Koro samineno ka jabodaboda kikene ni jogi rori te. Wasomo kata wan bende wasomo, wan gi certificates, wan jomoko wan gi degrees kumineno waene. Nitie joma nitie nyaka jopuonje iye ka, wan nyaka gi emomiyo ok adwa mana talo nying gi, lakini wan nyaka gi polise iye kae. Geno margi en mar yaro badgi kendo chopo ne jobodaboda duto ma pacho ka, ahinya to mago mawuok e gwenge ma Kaluo, ka bende gikwayo oganda mondo oyie lokruok margi kendo migi sir mar chopo lek margi mar loko sekta mar bodaboda. Koro wachake mana Nairobi kae, lakini Nyasaye dhi miyowa teko. Wadwa dhi nyaka na Kisumu, wadwa dhi Migori, wadwa chomo Homa Bay. Wachake mana ka, lakini kuma intiere no nyaka wachope. Wadwa make sure ni wachopo ne jobodaboda moko te manie Kenya mangima. Nitie joma richo ndio, lakini ok gite. Nitie moko mabeyo ma obedo saved gi Nyasaye kaka wan, kaka ineno ni wan walonye Nyasaye kabisa. Chenro mar riwruogni oselombo oganda mathoro limo chuny bomani, ka kata jogo matimo ohala kod mago mawuok e tich hinyo riwore kodgi e timo alam e kinde ma midhiambo. Jip margi en ni rawere nyaka thegre gi njore, ka bende gikwayo sir mar oganda e jiwo lokruok gi nyadhi e sekta ni. Mana almost ji ariyo ema wanya wacho ni ok okendo, lakini most mon ka e te okendo, man gi mon, gin gi utegi, gin gi nyithindo. Koro jobodaboda osomo, jobodaboda nigi family, jobodaboda nigi nyithindo, jobodaboda en mana kaka jomoko ka, ema ni tich emopogowa. Bodaboda tu ni jina ambapo ni njia moja ambayo tunatafuta kazi ama pato la kila siku. So sisi kama wanabodaboda, we are peacemaker, sio kama ile zamani wakati ambapo mwanasiasa anaweza taka vijana wa kurusha mawe tunakuja. Levite Riders Missionaries pod medo keto mahino kendo gilero ni geno margi kod chir en mar kelo lokruok mochwere e sekta mar bodaboda. Pengine kesho ulikuwa umepanga uende ufanye mipango mibaya, nataka nikuambie, rekebisha, maana Mungu anakupenda. Mungu anakuhitaji sana. Maisha yako ni ya muhimu, na jinsi unavyotuona sisi mahali hapa, si ati tulikuwa wazuri sana kushinda wewe, lakini ni kwa sababu mkono wa Bwana umeweza kutubadilisha. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e chuny boma ma Nairobi.